We have agreed in the security team that there will be a major crackdown with the support of security officers from the national level to support the county security team to bring order in the border sector. Jatend migao mararita Kipchumba Murkomen osiemo jo boda maitudo ginjore ni sirikal biro kaunegi okang mager. I want to assure the candidates that we will walk this journey to the election together. Duond bura mar ODM ochiwo oboke ne moko kuom jogo mabiro chung e yiero ma adundo ma ochan giko higane. Following charges were prepared under South Sudan laws and applicable international laws. 1. Murder. This is in accordance with Section 206, Penal Code Act 2008, in particular the killing of Major General David Majur. Mane en jalub jatend piny mar Sudan ma milambo Riek Machar odonjene kod ketho mar nek kaachiel kod rocho ratich oganda. Nyakorongo jonka moro mintiere hodhiambo mar chien tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2025 machiegni weche mago manyien mag ka gi kacha. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako eni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni ripod thoe mathoth mosebedo ka ichiwo e kaunti ma Kisii en kaluwore kod ywaruok mag lope. Koloso e kaunti ma Kisii bang' romo kod ruodhi mag gwenge, Murkomen oyango ni kata bedo ni ripode mathoth mag thoe mag jodongo osebed ka iseo gi timbe juok. Oyango ni nek mag jodongo ojatim wira ni wach yako lopege. Murkomen bendo oyango ni buche mag rocho ratich nyithindo osebedo ka medore e kaunti ma Kisii kendo dwaro nitiere mondo ked kodge. Political interference, and we want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the border circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Some of these border groups are being used to harass people, beat them, torture, and this is not acceptable. We have agreed in the security team that there will be a major crackdown with the support of security officers from the national level to support the county security team to bring order in the border sector. And we will do so without fear or favor, without ill will, without considering political affiliations. Nyakorongo jwang duond bura mar ODM ochano bago chenro mano mar welo moteno ne yiero ma adundo e kind chien tarik 24 nyaka chien tarik 27 mano mar dweni. Ma en kaluwore kod jakom maraput mochung' ne yiero e ODM Emilia Witi gi jatatije Oduor Ong'wena mowacho ni welogo ibiro bagi e yo mahuyanga. Weche mabende nosir lwedo kod jakom mar ODM Mikae Gladys Wanga mano lero ni ODM biro keto jochung' kuonde duto mantiere yiero ma adundo. Negilero magi e kinde mane ODM chiwo otiko manyalodia ne jochung' moko mane onge jogo magilaro godo otiko mar ODM e kuonde chung' mage. I want to assure the candidates that we will walk this journey to the election together. I also want to thank very much the National Elections Coordinating Committee led by Madam Awita. We believe in you. We know that you are capable so far. You have done a very, very good job. And for the candidates and for the constituencies and wards where we are going to be conducting nominations, I think Madam Chair will be giving that assurance that we will have very, very credible, free and fair nominations. For the remaining seats where there is more than one aspirant, I want to assure you that the party primaries will be conducted between September 24th and 27th, 2025. The NEC is fully prepared and will ensure that the exercise is free, fair, transparent and credible. We are in ODM and our party is ODM. And it remains so now and forever. And we will support ODM candidates in this election. We will campaign for them. I know the political environment that exists now is called broad-based. But that does not affect political parties. Every political party is entitled to fight for its seat. But broadly, we have also, at constituency level, we have agreed that where ODM is the strongest, ODM will fill their candidates. Where the previous holder of the office is ODM,
candidate, ODM will field the candidate. For example, in Kasipul, Ogunja, Magarini, those are ODM areas. Jodongo mawuok Kasipul okwayo board mochung'ne yiero e duond bura mano mar ODM mondo tim yiero maratiro maonge mibadhi ne jal mabiro fwadho otiko mar duond burano e kar chung'od bura ma Kasipul. Ka giloso gi jofwambo e boma ma Oyugis, jodongo go owacho ni poni deo wang' biro bedo e yiero go. Gineno ka pogruok mano mar paro nyalo bedo e duond bura mar ODM. Kata kamano, moko kuom jolar otiko mar ODM kar chung'od burano bende wacho ni kaponi yiero ma huyanga ok bitim, to duond bura mar ODM nyalo biro lalo koma mano mar Kasipul ne kweth mamoko. Watimo mos ahinya ne lal meche mbunge wolalgo. To ka koro wadhi yiero mbunge manyien, watim nomination manigi kwe, kendo jo Kasipul, jomoko ma ok jo Kasipul ka oyowe jo Kasipul obedi gi kwe, mondo jo Kasipul oyier ng'ama gidwaro, ma ok gichuno jo Kasipul gi ng'ato ma kamoro ok bitimo negi gima gidwaro. Nyasaye ema yiero jatelo. Wan to wagom nombulu, to Nyasaye biro keto mbulu ng'at mohero dhi malo molojo wetegi. Don kamano, omiya wakwayo ni party wa mar ODM nyaka chung imara mowe piemo bede e plain ground mang'ama loyo successfully maonge ng'ami chake dwaro iwa bade ni jidhi e court. Wadwaro kwe Kasipul ka, kendo wadwaro ng'ano ero mano kao kom niendi karo bede nyathiwa Dr. Ottoman, to wadwaro mondo odhi kod kwe, kendo wadwaro ng'at moro ma representwa. Mane en jalub jatend piny mano mar South Sudan Riek Machar odonjne kod ketho mar nek kaachiel kod rocho ratich oganda e pinyno e kinde telo mare. Koloso gi jofwambo, jatend migawo mar chike e pinyno Joseph Geng Akich wacho ni ketho mano donjre godo Machar en kaluwore kod dwaro mare mar siro grube mag maundu e pinyno. Kweth mane siro Machar ne okedo e lweny e kinde thuolo mar higni buora kod jatend piny ma pinyno Salva Kiir, nyaka e kinde mane jotelo ariyogo ochopo e winjruok mano mar nyayo kwe e pinyno mano timore higa mar 2018. And applicable international laws. 1. Murder. This is in accordance with Section 206, Penal Code Act 2008, in particular the killing of Major General David Major, 250 SSPDF soldiers and UN personnel. The other charge is conspiracy and common intention. This is in relation to Section 67 to 69 of the Penal Code Act, coordination with the White Army. The other charge relates to terrorism and terrorism financing, and this is under Section 44 of Anti-Money Laundering and Counter-Terrorism Financing Act. Kopogore gi Manatiri County mano ma Mombasa, kama riwruoge makedo ne ratich oganda e county ma Mombasa seyo piny owacho e wi nyawo mar kedo gi rochruok mag arita, kedo nyiso luoro ni ochumi ma pachoka kidek medo rochore ka dipo ni piny owacho biro rem wuok oko motegno mar kedo gi timbe mag njore kod nek ma oyaye. Kana giloso gi jofwambo weche county ma Mombasa, giko ni nek mano mar okil Chalo Mbobu kaachiel kod mano mana en jaod bura Ong'ondo Were en ranyisi ni wang' dede kata CCTV miketo e apeyni ok kony e gayo masiche makamagi e yor yango jogo ma itudo gi nek makamago. The state must refuse the invitation to work with goons, because once they start working with goons, once they start embracing people of bad character, then those people get emboldened and they feel they can kill anybody and they feel they can terrorize people. We want to see the security situation improving immediately, and it is not a request, it is a demand. Na ikiwa wale wamepewa majukumu ya kusimamia usalama wameshindwa na hiyo kazi, kindly Murkomen, IG Kanja, step aside and allow other people to come in who will do the job as Kenyans want. Tunataka protection kama wa Kenya, tunataka security, tunataka safety yetu na tunataka nchi yetu hiyo na usalama. Ma investors wenyewe watakimbia. Sasa hii nchi itakuwa ngumu, masuala ya uchumi na vile tunasaidia tuna struggle, maisha yanakuwa magumu zaidi na serikali iko ambayo fight protect. Investments zote hizo tunazozifanya ndani ya Kenya, nani atakayezitumia?
majumba yote yanayojengwa, sekta zote hizo, utalii, mtalii gani atasikia usalama umezorota ndani ya Kenya alafu aipendelee Kenya aje kuzuru Kenya? By now Kenya should be working. The infrastructure should be helping us to identify who these criminals are. By allowing these CCTV footages not to work is to allow criminality to continue. Familia moro e gweng' ma Kehancha e sub-county ma Kuria West manyo ratiro ni wuodgi ma jahigni 25 manochoko od pala ma bende nonegi otieno mano mar 9 mar dweni e gwenge mag Kehancha. Happiness Omari wacho ni wuode moyangi kaka Kevin Boke ne onegi kar saa 1 mar midhiambo e kinde manoriko owuok oko mar dala. Boke wacho ni jogo manonego wuode poko yangi ka koro okwayo tend arita mondo otim nonro. Jodak ma Kehancha bende ywago rochruok mag arita kwe mosebedo ka medore ka gidwaro mondo tend arita kwe ojiw chenro mag kachero e seche gweko mag gotieno. Kuja nikafika nyumbani, nikapiga hodi. Kijana wangu kuja Kevin akakuja akanifungulia. Baada ya kunifungulia nikaingia ndani, baadaye alirudi akachukua viatu akavaa. Baada ya kuvaa viatu mimi nikiwa ndo naenda niingia kwa bedroom yangu niweke vitu ambavyo nilikuwa navyo. Alikuwa ametoka nje muda si mrefu sana, alikuwa ametoka getini. Baada ya kufika kwa geti hapo nikasikia nduru kwenda juu. Nilipotoka nje nikamulika na tochi sikuona kitu chochote. Nikarudi, nilikuwa nimekimbia bila viatu tena. Karudi nikachukua viatu, nikatoka nje nikiwa nimeshikilia panga na viatu. Kumulika sikumuona. Kumbe alikuwa tu hapo kwa njia na sikuona. Nikakimbia, nikaenda upande huu mwingine. Nikakutana na wasichana wawili. Wakaniambia, mama rudi. Rudi mama, usiende, kuna mtu ameuawa. Na Kevin alikuwa amepiga nduru. Hatuwezi elewa sana kiundani kwa sababu kijana tunasikia kwamba kwa nini alitoka na ni sababu ipi ilimfanya akatoka. Ndio kama hivyo wakati mwingine vinavyokuwa vimetokea, kama kuna hali ya upelelezi ambao upelelezi ukifanyika kwa njia nyingine moja ama mbili, wahusika watakapokuwa labda wamepatikana, tungependa tuwachukuliwe tu hatua. This is not the first case we are losing a youth in Kehancha. It's been recurrent. So my call to the government is that waangalie sana usalama wa vijana. Nyakoro mgajon johala mauso e bathapa ya maduong' manoma Kisumo ko chomo Luanda koro yuago lal tok duolo marango kendo kunga pei ni Kenha chako mko kuonde ohala mawachore ni ntiere kuonde ma apaya owinjore chopie. Kotel negi kod jagoro mariwruog jo ohala e gwenge ma Luanda Rafael Boywa giseyo jotendgi kuom rem chiwo ote mar chenro mar mukono mar ni mano dino konyo geng'o lal. Yuak johala go en ni chenro makamano koro orocho yorgi mar yuto kendo gidwaro mondo mitende county ma Vihiga oyudnegi kanyo mabende ginyalo time ohala e kinde ma chenro mar muko dhi nyime. Kwa barabara tunajua hivyo, lakini wakati ambapo rais wetu mtukufu William Ruto alikuja na kubomoa soko, akasema anataka kujenga, na wakasema pamoja na MP wetu kwamba tujishikilia kwa barabara kama wanajenga soko. Tuna huzuni kwa sababu kaunti haijapata shamba mahali pa kupeleka watu na watu wanatolewa kwa barabara. Na naona nikana kwamba serikali haijali wafanyabiashara, kwa sababu ni juzi tu wafanyabiashara wametolewa ndani ya soko wakapelekwa sehemu mbalimbali katika huu mji, wengine wetu tukiwa katika hii highway. Kwa hivyo soko bado halijaisha na watu wa Kenya wanatuambia tukaweze kutoka katika barabara. Sasa sijui tuende tufanyie wapi biashara kwa sababu wanaendelea hata kubomoa na culverts ambazo zinaingiza wafanyabiashara wateja kwenye maduka zao, ambapo kivyangu mimi naona hiyo sio haki. Kwa hivyo mimi ningeomba hii harakati zingesitishwa kwanza, ili wakati soko la Luanda litakuwa limeisha, watu wote wahamishwe kwenye hiyo gorofa, alafu waendelee na harakati zao za kubomoa vibanda ambazo zimeegezwa kwenye barabara.
Ndakorom ga jongi kanyo bede makelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha. Bedi ng'eyo ni weche manyien yone roma dimba giku kumare. Ibro bedo kiyudo e weche mago manyien mano kono romo seche mag ang'ich welo. Kono romo kanyo saa achiel mano ma midhiambo. Ibed kodo chieng' makare. Nyinga Sharon Ng'ao.